ndeke pacho ka ochiwo ndalo 7 ne ten bad migao matao pewe mag ndeke KAA to ogwe tao kuom ne donje winjruok gi kambi mar Adani Holdings makoro keto tijegi andaki. Jotijego wacho ni kaponi oketi e tem winjruok manie kind Adani kod KAA ewi kongo paw ndeke ma JKA, jotije mathoth dhi yudre kama tek. Efinya kedi ntiere kod nonro mathoth. Koloso, jagoro maduong' mar riwruok mar KAA mochung'ne jotije paw ndeke ma pacho ka Moses Ndiema owacho ni tend bad migao mar pewe ndeke Kenya Airports Authority pok obedo thuolo mar loso kodgi e wi oboke mar winjruok e kindgi kod kambi mar Adani. KAA is, the legally mandated entity to represent KAA employees on issues like this. So you don't call them and intimidate them around. Engage them through their union, which KAA has really tried to avoid. Ndiema wacho ni winjruok makama biro thiro chenro mag ohala mitimo e alwora mar paw ndeke ma JKIA kaluwore gi osuru mowacho ni kambi mar Adani chano medo ponono ni winjruogno oket e tim. The proposal is to raise the levies. You know, for business people who have rented, you are running a restaurant, whatever thing you are doing, you have an M-Pesa shop within JKIA. Adani is already proposing, even before they get the deal, they are proposing to increase the levies. See that? Which means it is a polite way again of pushing out the business community currently at JKIA. Omedo bende ni obiro weyo jotije makwan gi dirom 20,000 maonge tich mar ni kambi mar Adani chano ka oting duto mar paw ndekeno maonge ng'ato ang'ata mageng'onegi. Gino mabende biro kelo chandruok mopogore opogore ne ji duto matiyo gi alap mar ndeke ma JKIA. Adani is proposing to take over all ground handling operations, all of them, which means again employees working for ground handling companies like Swissport, and these are our members, we represent them, we have Tradewinds, we have Eurocraft, all of them will be rendered redundant. They will have no jobs. So in terms of how many people, for example, directly impacted, we are looking at a population of around 20,000 employees directly employed by different entities. At JKIA alone, not less than 20,000. So, and those are the people for whom we are speaking for as we speak. Those are the people we are mobilizing to down tools if we get to that point. Jatend migao mar weche maoko Musalia Mudavadi to sebedo katamore ni onge winjruok mora mora ma osetime kind kambi no gi piny owacho. Mudavadi nyocha oloso juma mokalo e kinde mabende jakenya moro nodhi e doho mar chungo chenro mar keto paw ndeke mar JKIA e lwet jaket mwandu e yor kodesa. Jotije mag pewe mag ndege to pod oramo ni ok gibi yie gi winjruok mora mora mabiro hinyo ngimagi. E wi mano, gichiwo ndalo 7 ne tend Kenya Airports Authority moting'o jatatije makojolo Henry Goe mondo gwe tao. Because he has ignored us, we really have no time to go and begging him to give us information. It's not, I mean, we are stakeholders. We are not just the general public. We are stakeholders at KAA. There's no way you will wish us away. And that forms part of the reason why we want him out. Efinya kedi, Ramogi TV. Api Senator ma Kisumu wayango chenro